Wasik waywagre kaka ineno Nyamera wacho niya ni chon cha dak nikelnwa maendeleo. Manyiso niya kinti pogori gi sirikal to maendeleo ma waneno Homa Bay ka koro ok nikel. Nikech katiba mar 2010 CO Constitution of Kenya 2010 nowacho ni gweng' ka gweng' imiyo pok margi. Kamano. Counties mekwa bende imiyo pok margi madwarore. To from 2010 nyaka Kenya ne yud independence mar 1964 wasebedo ka wagolo osuru to neno ka gima ok wasebedo ka wayudo pok marwa. E, mano gima Moi nowacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Nikech jotelo kanoyier to ne gidhi koseyiergi to gidhi wacho niya ni mtukufu rais I pledge my loyalty to you. You should not ok onego bed ni pledge loyalty to the president. Ok onego bed ni pledge loyalty to the constitution of Kenya. Constitution of Kenya guarantees you niya koseyieri kaka ker you are a symbol of national unity. It guarantees us yes kaka iwache nogono to how has it been nyaka nobed gi first president under the new constitution Uhuru Kenyatta be nitiere ber moro ma waseyudo kaka taxpayers mawuok from West Nyanza region? Emowacho niya siasa maber onego bed niya wawuok e siasa moro niya ni nyaka idhi go chongi piny ne ker ni ma ka koro nyaka iyud maendeleo. Mano ne timore ndalo Moi. E katiba ma wantiere sani ni wacho niya onego bed ni ja Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar yudo maendeleo kama gintiere. Ok wadwa bet gi niya ni kawuono nikech it is convenient to ODM ni koro wapamo ne rais kamoro amora modhiye. Gimoro amora mokelo Nyanza onego bed ni otero Kisii to onego bed ni otero e pinje Itemo wacho ni kiketo savings meki e bank chieng' midhi withdraw you don't clap to the teller. Yes. Nikech mano mwandu ni. To ka chutho Juma ing'e ni sani